Wasi. Baby. Hello, babe. See that? Yes. How are you? I'm fine. Toka woni ler manade ni ya. Ana ler pilo wada nyapiwa. Kuka ler dong diwe ya kata wada. Hatemo. Ambe do ginano ka ler. Kore ka ya luok. Yawa tu dong nase kwa ini wega kwa togi kuri lilo. Podi niso ka jikenya kukori yawa. Dong. Dong kore ka ya luok yawa. Kore ka ya luok. Ne umie kori do wada. Ano kaduar. Okaduar iwa nikompi ngata sai. Abebo. Adhi umo kase ya ka. Loka chalo nade by the way. Loka chalo nango. Wada koni koyo ngich. Koyo pudo sianda wasawa. To koro baby yawa pesa otrona se yudo but koro an ge kwe achiel kende. An ge kwe achiel. Tarik aboro wan gi launching maduong' e Gesa. Launching itimo kure? E Gesa, obo bedo e Gesa tarik aboro. Launching no ngano gini madhi bet kuro kosi dhi launching mar nga? Dong Ochieng Ugenya matimo launching mare. Otimo launching mare. Iwinjo. Baby yaw kid kundi. Ikwecho kaput. Oka matro achiel kende be pare. We monda kodi. Nyocha kaka oro ni pesa. Poko budho. Kendo kata sani ya wacho kidogi na oro ni pesa. Pesa gini timo genade. Baby dong mini oro chane. Dong ni oro mana 20,000 mar gine. Marot. What is it here? 20 money. Dong 20,000 marot. Dong last week. Kasto ichaki oro na 10,000 mar shopping. Kasto. Wadi chwa rekodi. Baby adwa ng'eyo maler ni pesa itimo nade nikech an atimo malich kae ko chama yani an aonge kwe sama tine na pesa jo mikwano nago mago to jo mage gire mana kiago koro Odongo Swagg kia Odongo Swagg ne kanyo Odongo Swagg an mago ko makia kore makoni wan gi Odongo Swagg wan gi Elisha Toto wan gi Eddy kasto wan gi Prince Macaphibi iwinjo to koro wan kaka MCs ngeni wadhi bedo ka chaga loji panoran otamwang mogo to gi an koro baby an ma koro idwa na dhi bed ng'at moro matartare jogo shwali koro aonge kata gima dhi ire magi kuecho kin ka kin to pesa kia ng'ano kioto kia ng'ano kinyuki watimo kia nango timo kia non chinge kure ini kuecho kaput ticha dima ne miye ng'ato kata pesa hii mbele Chieng moro nwa dag maber mbele ber mineno ni moro ber ticha dicha chak mi pesa babe dhi kata sani e Facebook mar Ochieng Wuod Ugenya idhi yudo kotimo launching kanyo nyien manyocho ya Kafridi jakadongo ni jamani ni to wonde ne dinga ichuliga adwa ng'e ni chuliga pesa go itimo ganade sama tich odhi maber nase wate ni mondo dhi college idhi som dok mondo bi wadak kodi loka ka itamori an gi mitimo Kenya babe dong koro ge sani dong niwacho ni wabong'eyo wachno kiduogo Kenya to niwacho ni duogo Disemba donge marito yawa mondo wagi babe koro to kata ka kura duogo okay an kabiro ayudo mana ka gik ma aloso ni mondo tim tim pesa masika ora ana ora pesa after pesa binge ka dak koni tek binge ka tich no wati koni tek moko berbere ina rija hawe ni no nyaka seche moromi anta mondo kukwen ikoyo babe asai tim na tima favor ni kendo kachaka kwa pesa this month asai ya kitna asa ya wakara no kata mna nyikenya go kudugwan kitna tari kaboro babe kata in kenyalo biro biwa miel wadichiel aromi kodi kata for the very first time
Na wacho ni mondo indik piny maber kaka itiyo gi pesa e dwe no kindiko. Ndiko na? Adhi ndiko ni be. Ndiko. Asa ni kodi tucho na ma okay, abe understand ningi matek sani to kata ka gima tek kamano. Dibendi ketho na pesa makiny ka kiny. Tiroma gi kwecho jowadu. To yawa we wacho matek timni asayi manang ora matin adhi kode launching mar ngane mar Ochieng Ugenya ma to kawuondi makata in kedo 150 moro na oro pesa no dhi kanya 100 gi dong macha to nakoni maber ni madhe ne gitu dala yawa alafu to gini dong nacho nuor na mar gedo no nuoro na to kata kano dhi nyiew gik moko e hardware no miya receipt mame nitika kutiyo koda undalo ukan mame monobago wa jaber timnia awinjo ka ng'ato bira sai abro biro dala kanyo e dadwa ni mondo unyisa gigo te timnia koponi ani chich koda orna kata iro Ochieng Ugenya kawo tarik 8 babe sawa babe idwa pesa di orna 30,000 kende dong nge Del Monte ong'aw nengo ni ani no wachandore ku baby we luo ketna ina timnia kaso koti moro mini wacho ni dwa nena go ka chako dhigo live cha bina yudo koro embeni kodi janitie koro by the way koro in timnia mondo migini osama pimbe koro okadwa na sika goni pecha gine simu satesa tetemnia sani ka goni simu kikindisri ahinya imondisri kabiro sawa koro sani ora kare matin akaw go koti moro chamini wacho chado mache tok beche ng'eny koro go kwano ka adhi oro diki moro 35 koro 5,000 oyor ni mama sawa jabe sawa love you yes. Ine kendi jawa gi magi onge in dekoro mogi malich ni lich akoni maber kabisa ni tarik 8 Ochieng Ugenya timo gi malich aseluokora kendo kaka luokora ni onge ng'ama chaka bedo go machiegni nyaka adhi e launching tarik 8 wanege sakaje cha yendo jothumbe onyonore wan kacha gi Odongo Swagg wan gi Elisha mtoto wa shule wan gi Anko Eddy wan kacha gi Prince Macaphibi mit maratari jok mono chwak budha loji panoran kore ka wan gi Omarinaj chino jembo ne mbele chiene meneno mbele miyoko kore ka wan gi janeko ni andi yawa janeko ni lugo otam wang mogo wudo kana bene kanyo no ende akoni ni dhi bedo masawa dhi bedo manoma donjo ing'ama VIP bi mana gi 1,000 Kenya money ing'ama regular donja gi mit maratari utamwa maisha Ochieng Ugenya bwana wabiro bwana LTN Luo Trending Mission